Okwa fuaka majo lwany. Fuaka mi bede. Opaki Yesu Ruath. Chunya ngoni Yesu ro kamano. Moyo wake unamshukuru Mwenyezi Mungu. Nyasaye mratego moloso chokruok. Mungu mwema ambaye ameandaa huga siku ya leo. E piny Dandora piny phase 5. Hapa mti wa phase 5. Phase 5 dwaro Yesu. Hapa phase 5 inahitaji Yesu. Omiyo mon kod chwo we utegi. Ndio maana wake na waume wameacha nyumba zao. Mondo giyudre koth machweni. Wajipate kwenye mvua ambao unanyesha. Duong' odogni Yesu Ruath. Amina. Luonga Jose. Hayo ndio majina yake. Awuod Game. Anatoka kule Game. Ang'at mawar. Yeye ameokoka. Ahero Yesu. Anampenda Yesu. Duong' odogni Yesu Ruath. Awinjo wach majalweny okele pap. Amesikia neno ambalo mwenye vita ameleta kwenye uga. Otieno wane nyim Nyasaye maduong' matimo gik madongo. Usiku tuko mbele ya Mwenyezi Mungu mkuu ambaye anatenda mambo makuu. Wach mawinjo ka jalweny siro. Mambo ambayo amesikia mwenye vita akikaza. Injili mar Nyasaye nyaka go nyaka sire. Injili ya Mwenyezi Mungu lazima itue na tena waikaze. Alia mane wach mang'eyo. Hilo ndio jambo ambalo analielewa. Duong' odogni Yesu Ruath. Koro kami bende jalweny. Mahali umekaa mwenye vita. Tem kagmi siro Yesu. Jaribu kumuinua jina la Mungu. Mondo Yesu ogo maber. Ili Yesu alitue vyema. Duong' odogni Yesu. Wane nyim nyateko. Tuka mbele ya mwenye nguvu. Nyasaye manowuoyo kod Musa. Mungu ambaye alinena na Musa. Duong' odogni Yesu. Wane nyim Nyasaye maratego. Tuko mbele ya Mungu mwenye uwezo. Otieno samilero Jehova. Usiku wakati wanaangaza Jehova. Wach momiyo dhako nyalo chulo machiegni. Jambo ambalo linaweza fanya mke akasongea karibu. Mondo winji wach milere pap. Asikie jambo ambalo linaangazwa kwenye uga. Dichwo nyalo sudo machiegni. Hata mume anaweza songea karibu. Mondo winji wach milere pap. Asikie jambo linaangazwa kwenye uga. Duong' odogni Yesu. Wach Nyasaye garama. Neno la Mungu ni gharama. Okawo chwo kod mon garama. Nimechukua wake na waume gharama. Wan kod chwo moidho gari. Wake na waume mpanda gari. Mondo gibi phase 5 ka. Ili waingie hapa phase 5. Mondo giwinj wach maler maber. Sikia jambo njema safi. Wan kod mon Tunao wake. manyoidho pikipiki. Ambao walipanda pikipiki. Magichulo fare. Wakalipa hata nauli. Mondo giwinj wach. Waje wasikie jambo. Wach mokele pap. Jambo mbali meletwa kwa uga. Duong' odogni Yesu. Amina. Hallelujah. Amina. Chokruok machal gi ma. Ibada kama hii. We muna pime gi chokruok moro. Wataipima na ibada nyingine. Maniloso piny Shilo. Walitengeneza pale Shilo. Umacho ni higa ka higa. Agano nasema ya kwamba Niloso chokruok. waliandaa ibada. Duong' odogni Yesu. Amina. Eka ne yude dhako moro. Wakapata mke fulani. Kata kira dhio chokruok. Hata kama kwa ibada. To ne en kod dwaro. Alikuwa anahitaji. Otieno sama wuoyo. Usiku wakati ananena. Wan kod dhako. Tunaye mke. Kata obiro chokruok. Hata kama kwa uga. To en kod dwaro. Ako na mahitaji. Wan gi dichwo. Tunaye mume. Kata obiro chokruok. To en kod dwaro. Ako na mahitaji. Chunye wacho niya. Kata dhie chokruok cha. Kama niko kwa ibada. To an gi wach moro. Niko na jambo fulani. Gima chalo ngimana. Ni kama kwa maisha yangu. Otieno sali. Usiku saizi. Adhi e chokruogno. Nenda kwa hiyo ibada. To kabie kaka abiro. Sitatoka jinsi nilivyokuja. Duong' odogni Yesu. Amen. Kawuono pedh pap ni Yesu. Leo wanaendea huko kwa Bwana Yesu. Yo ben mondo koth. Unasikia Bwana wanako? Ajawachoga niya. Huwa anasema ya kwamba Wan kod supermarket. tuko na supermarket. Ma duka maduong'. Hii ni duka kuu. Gimomiyo nafasni. Ndio maana hata na ile basi. Kama dhako dwaro ich. Mali mke anataka ujauzito. Ich mosechwer gi ming'a. Kila ametirika kwa mke. Higa ka higa komako ich. Hata kishika ujauzito. To iye chwera chwera. Hiyo ujauzito inatirika. Kawuono wan gi nyathi. Leo tunaye mtoto. Kamineno weni. Mali mama yako hapa. Wabiro yudo nyathi. Utapata mtoto. Wan kod dichwo. Tunaye mume. Kata ne chokruok. Hata kwa ile uga. To en kod wach moro. Ako na jambo fulani. Gima chalo chunye. Inasumbua moyo wake. Kata kimanyo tich. Hata tafuta kazi. To kinyalo yudo. Hawezi akalipata. Duong' odogni Yesu. Amina. Kawuono tich ni ka. Leo kazi iko hapa. Kem yudo tich. Hapa ndio utapata kazi. Kamineno kitedi tieni. Mahali unaona kuna jiwe. Duong' odogni Yesu. Amina. Steve yudo koth ka nitie tich. Hapa Steve kuna kazi. Duong' odogni Yesu. Amina. Wan kod dichwo mane ogo kanzo pas. Tunaye mume amepiga kanzo yake pasi. Samoro in kod kanzo achiel ben. Labda una kanzo moja ndugu Ben. Iwacho ni to dang' ago chonga piny e chuodho ka nang'o. Kama atapiga magoti kwa matope. To mane ma kiny idhigo lemo. Na hiyo ndio tena na kuomba naye. Duong' odogni Yesu. Amina. To in matij otami. Na hiyo ndio kushinda. Higa mane okalo. Mwaka iliyopita. Nolamni e wachno. Ukaomba kwa hilo jambo. Niwuotho ka jolamo. Ukatembea kwa ombezi. Duong' odogni Yesu. Amina. Nolamni gi misumbe. Ukaombewa na mishumaa. Mopogore opogore. Tofauti tofauti.
mtakatifu. To pokiro tijino. Hujapata hiyo kazi. Kawulo tichnika. Leo kazi iko hapa. Echokruogni. Hii ibada. Me pinda lola. Phase 5 ka. Wakelo duoko. Tumeleta majibu. Miluongo ni Jehova. Ambao unataka kwa Mungu. Duongo dogni Yesu. Hallelujah. Amen. Dako ma eni kende Mke ambaye anaolewa to konyalo dak kanyo. hawezi akaishi hiyo sehemu. Duongo dogni Yesu. Amina. Nyo kine pinya lego. Aliolewa kule Lego. Dak nyo ketore. Maisha ikaharibika pale. No die pin South Nyanza. Kenda pale South Nyanza. Kamunu ni Migori. Kama sehemu inaitwa Migori. Dak nyo ketore. Ndoa imeharibika. Kawuni pin game. Leo akaenda game. Kata en kanyo. Hata kama yuko hapo. Winyi rukto onge. Hakuna kuelewana. Duongo dogni Yesu. Amina. Kawunu wan gi geno. Leo tunaye tumaini. E pawni. Katika hili uga. Duongo dogni Yesu. Amina. Wan kod kweka. Tunaye amani mali hapa. Hallelujah. Amina. Upaki Yesu. Fua kama initie. Funga mikono yako mahali ulipo. Ang'e samia lo Yesu ben. Anajua wakati anahubiri Yesu ndugu Ben. Emane yude dichuo moro. Utapata mume fulani Kokulo wiye nindo. ameinamisha kichwa na sinzia. Duongo dogni Yesu. Amina. Samo eno dio bet chien. Ameketi kule nyuma. Ang'eyo bet chien ben. Anajua kuketi nyuma. Kinde manwa somo. Wakati walikuwa wanasoma, Ne wabet chien. walikuwa wanaketi nyuma. To sami puonjo. Wakati wanafunzwa, To nindo teri. yeye anasinzia. Duongo dogni Yesu. Amina. Nitie kisomo wacho niya. Kuna kizungu inasema ya kwamba Backbenchers. backbenchers. Duongo dogni Yesu. Amina. Otieno sani. Usiku wa leo Wach mawinjo kosom. tuko na watu wengine. Hallelujah. Amina. Awinjo kosom. Anasikia amesoma. Wuwi lwedo. Wamenena kwa mkono Mano thinyore. ambaye ilitokezea. Duongo dogni Yesu. Amina. Ni ruoth moro. Kwa mfalme fulani Miluongo niya. alikuwa anaitwa kwamba Belzazar. Benathan. Duongo dogni Yesu. Amina. Belshaza. Belshaza. Mano ruoth Huyo ni mfalme maduong' mkuu zaidi apinye piny Kenya. hapa kushinda Kenya. Iluongo ni president Anaitwa president mar piny. wa dunia. Duongo dogni Yesu. Amina. Muma wacho niya. Agano nasema Ruodhno huyo mfalme noloso sherehe. akatengeneza karamu. Nyasi maduong'. Ilikuwa karamu kuu. Noluongo ji. Akaita watu. Hallelujah. Amina. Oluongo jomadongo. Akaita watu wakubwa. Duongo dogni Yesu. Amina. Mondo gimethgo Ili wanywe nao. e kinde ka kinde. Kwa kila mara Molo sherehe. alikuwa anatengeneza karamu. To nokao Alikuwa anachukua okombe madongo. vikombe vikuu Mano wal ni ruoth ambayo iliteuliwa Mungu. ema notiyogo. Alikuwa anatumia. Muma wacho niya. Agano inasema E kinde mane gimetho hiyo wakati wanakunywa ne gineno lwedo wakaona mkono kothinyore imetokelezea. e okuta Wanakuja. ka lwedo ndiko Hiyo inaandika. kawuono gotieno Ikisema usiku e chokruogni. katika ibada Wan gi dhako moro tunaye mke ma lwedo ambaye mkono nothinyore ikatokelezea. bondiko Ikaandika e dalagi. kwa baba lao. Hallelujah. Amina. Kata gitemo Hata kitendo ok nyalore. haiwezekani. Nondiki Iliandikwa weche moko mambo mengine e dala. kwa hiyo mama. Hallelujah. Amina. Nitie dichuo Kunaye mume mane lwedo ambaye mkono nothinyore iliyotokea bondiko ikaandika e ngimane. kwa maisha yake. Kata ere piny Nairobi Ako Nairobi. dichuo manyo tich Huyo mume atataka. to nitie lwedo manondik. Nitie weche manondiki. Otieno. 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 Nitie lwedo manyalo ndiko e tok ng'ato. Nitie lwedo manyalo ndiko. Hallelujah. Lwedo nondiko. Nondiki dalawa e piny Gemthurwa. Kata ka nwatemo iwinjo jotulo lweny. Lwedo to kocho kodeo. Kata mama ubishop. Kata ni wuon din. To nitie lwedo manyalo ndiko e dalano. Uwinjo jolweny. Gemthurwa. Nitie lwedo manondiko. Nondiko e dala. Duongo dogni Yesu. Eka wuorwa ne en gi mon ang'wen to nonyuolo nyiri. To kata kamano lwedo nokodeo. Ne en bishop. Ne en wuon din. Duongo dogni. Hallelujah. Lwedo nondiko. Ondike dala. Nyiri manonyuolo
jolweny Unasikia wenye vita. lwedo kondiko Hiyo mkono ukiandika. kata ni somo Hata kama umesoma. manini kod degree Uko na degree. kidwaro papers Ukitaka makaratasi. to inyalo bedo go Unaweza kuwa nayo. kidwaro diploma Ukitaka diploma. inyalo bedo go Unaweza kuwa nayo. eka lwedo nondiko Hiyo mkono ukiandika. nondiko kong'o Nikaandika pombe. e dala gi ng'ato. Pombe na kila mtu. Haleluya. Nondiko kong'o Nimeandika pombe. kawuono yowuoyi Leo wanaume. mane osomo Ambao wamesoma. man kod degree Ambao nao degree. kizungu wacho niya Mungu inasema ya kwamba. first class degree Hiyo inaandikwa. manokodeo Ambaye itajali. dungo dog ni Yesu kawuono gine pi Nairobi Leo wako Nairobi. to kithumo kizungu Wananena kimombo. e mtaro Ndani ya mtaro. kagimer Kama wamelewa. dungo dog ni Yesu lwedo nondiko Hiyo kidole imeandika. lwedo nondiko Kidole imeandika. lwedo nondiko Kidole imeandika. lwedo nondiko lwedo nondiko lwedo nondiko iwinjo iwinjo jalweny sama lwedo ndiko donge ng'ato manyalo rucho gima lwedo ndiko muma wacho niya kane ruoth oneno ka lwedo ndiko luoro nomake genene tetni iwinjo kawuono gotieno wan kod dhako e chokruogni mawacho niya ong'iyo dalagi oneno lwedo kanyo ondiko dungo dog ni Yesu kata ne chokruok to dende oluor wiro neno ang'o oneno lwedo manyo ondiko nondiko gimoro magisetemo kod lamo pok oyudore otieno wan kod Yesu ogola manyalo rucho gik manondiki muma wacho niya e Jokolosai owacho niya norucho gik manondiki norucho chikego manotwewa e musalaba muma wacho niya notieko duto otieno wakelo Yesu e piny Dandora ka wan kod Jehova mabiro rucho gik manondiki kata obed gigo manondiki kwere to wan gi Jehova Nyasaye manyalo rucho gik manondiki okodeore kata nondiki gi kalam mane okodeore kata nondiki gi lwedo mane otieno wan gi Yesu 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 obiro rucho manondiki obiro rucho otieno sani obiro rucho gima nondiki kata nondike gi kalam manyinyo usetemo rucho to pok unyalo we wachni niya kata janabi ok nyal rucho kata president ok nyal rucho kata babau manonyuoli ok nyal rucho. Haleluya. Otieno wan gi ng'ato miluongo niya Jehova Nyasaye alo obiro rucho manondiki. Haleluya. Norucho manondiki kuoma dungo dog ni Yesu an kunena jolweny kalam nondiko kata na janabi kata jadolo mar Nyasaye to nitie gima nondiki nondike ngimana e ka chieng' moro achiel e piny Dandora Facebook kacha kochungi Yesu nawinjo kilero Yesu nochuna mondo agatwa. Haleluya. Naromo gi Yesu Yesu rama Yesu
Soraba. Norucho. Hallelujah. Norucho. Malonike. Kuoma. Kawuono. Waneno. Edalawa. Norucho. Gik malonike. Hallelujah. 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 Ogola rucho. Ilungi Soraba. Gik malonike. Malondiki. Nondike den. Kata nondiki. Ninyalo wuotho. To gisomo. Gisomo. Gimondiki. Hallelujah. Nitie Yesu. E pinda loka. Obiro rucho. Okode oradako. Nikata nondiki. But you say somo. But you way. Otiro sane. Wakelo ngato. Manigi nyalo. Muwacho niya. Norucho. Gik manotimewa. Kawuono. Ibiro ruchi. Obiro rucho. Hallelujah. Hallelujah. Muwacho niya. Kana nokelo ndiko. Diene no juol. Dungo dogni Yesu. Kidhi mbele. Owacho niya. Nokao. Josomo. Molony. Manene gweng'no. Mondo somo wach. Eka notamore. Kawuoni winjo. Osetem som. Manondik kuomi. Kata dalau. To pok iyudo duoko. Onge jalno. Mosesomo. Hallelujah. Wan gi Yesu. Osana. Mosebiro. Otieno sane. Obiro rucho. Gima nondikino. Ma Jose somo. Kawuono rucho. Nyalore. Kuom Yesu. Nyalore. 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 Hallelujah. Thank you. Isaka mosuoyo. Wacho ni kuom Jehova. Nyalo ne kuom Yesu. Iwinjo gima tekno. Mosetamo dalau. Ube osetemo. Nyikawo injili. Bini tere dalau. Dungo dogni Yesu. Isedhi chokruoge. Isedhi chokruoge. Iselamo. Dungo dogni Yesu. Dako lamo. Olamo. Potinyo wuok. Bujoldi jolologi. Jodolo mage. Ong'iyo kod lambe. Giwacho niya. Malolamo kamano. En wang'iyo kode. Kawuono winjo. E chokruogni. Madoma malosi. E pinda nolaka. Wakelo duoko. Maranga gi ng'ato. Wakelo duoko. Madala gi ng'ato. Wakelo duoko. Marode ng'ato. Wakelo duoko. Mosetamore. Akelo injili. Injili Yesu. Injili Jack. Enogoyo. Dalano. Muchunga lenga. Maselo akibate. Tochungo. Tokoyo Jack. Hallelujah. Ibido. Katadalau. Okwamo. Wido wadi Jesse. Katokwamo. But you way. Giwacho niya. Okbinyalore. Tuwani gi Yesu. Yesu manager. Yesu manager. Awinjo tie mare. Awinjo tekone. Eni pop. Ibido. We wayali Yesu. Jal mang'eyo. Magolo ng'ato. E chuodho. Hallelujah. Tutingo malo. Tutingo. Tutingo. Tuketo diere. Hallelujah. Tutingo malo. Ah. Yes or no? Na winyo. Kiluongo. Hallelujah. Iluongenea. Sibuor. Mother Judah. Hallelujah. Bungo dogni Yesu. Awinjo niya. Mumaluonge. Sibuor. Mother Judah. Mumaluongenea.
Geno moseyudore geno madala moyudore dungo lugni Yesu imindo otieno ni wan gini wuotu Yesu no manalo biro sama pinyo wei kapinyo wei pinyo wei osiepe boseringo haleluya iwinjo Musa wan gi Yesu kataji nyowuoyo kakiwachonia ok nyalore mano gin mag wacho to Yesu wa tokowuoyo powacho wach achiel kende tochungo dalau haleluya kataji nyowachonia ok inyal tedo isetemo adieri temo biwachonia ok nyal adier wemuda pang order haleluya mke nyondiki lwedo no mar wuoth noneno kandike kuta osendiko ondike gweng'u haleluya ondike gweng'u haleluya otieno wan gi Yesu awinjo tie mare osebiro ele ng'ato mamacho niya e chokruogni adwa kawo dalawa tabet go ka abet ge kom sama Yesu biro kosebiro kopiny bosra kadhe piotimoremo aduong'o lugni Yesu ka Isaya wuod Amos onene kobiro nochune mondo go milome owacho niya aneno ng'a kawuono aneno ng'a e piny Dandora kabiro kalepe otimoremo orwakore kod duong' owacho niya an Yesu abiro e piny Dandora verse 5 e chokruok molosi gotieno kawuono mano Yesu wuon teko jateko mar Israel ema biro owacho niya odwa richo manondiki kar nyuola kata jodongo nondiko odiamo giloso magenga kagiluoro mach girwako ang'ula matin gokwajo giluongo nyingi niwinjo atieno kata ne pi Nairobi to kobigo e kawuongi manonyuole nagilete nono e chunyi boma kawuononi to en ng'a haleluya osebiro anene e piny Bosra Isaya nonene owacho ni winjo katubiro to dalawa okwamo dungo lugni Yesu eka Nehemia owacho niya ong'iyo dalagi haleluya owacho ni dalagi kamano iko kwere odong' nono wang' ochune mondo dhi kwa ruoth kawuono e piny Dandora wadwa kwayo wadwa kwa ruoth wadwa kwa rusa mondo wadogi e wi chongwa haleluya kata ruodhi ma e gweng'u otamore ginyono piny nok binyalore wan gi Yesu nogo osebiro en kod geno haleluya ere ng'ano okawo dalagi kata tich motiyo obet ge kom kama bede owacho niya okabideo